Kawadhi nyime, jagoro mongirore bad migao mochung'ne ndiko jopiny jambetre Julius Bitok kauno romo kod grube mag johala mag jigiwegi ewi chenro mar yawo ayanga opande manyasani kata maisha card. Romono piny owacho kod johala mag jigiwegi ogo mbaka ewi ber mar chenrono mabende dhi miyo sekta mag jigiwegi kaachiel gi kawo pachgi. Bitok yango ni chenro mar miyo jopiny opande manyasani dhi konyo duoko piny weche mag kuo mag omenda kokalo chiwo nonro mag miriambo kaachiel gi kedo kod weche mag jonjore. Johala orwako chenrono kendo jiwo jopiny mondo chwal pachgi ewi chenrono madhi yawo ayanga e pacho kaendi chieng' tich abich juma manyien. Chenrono nonro duto mag jopiny idhi nywando e agulu achiel mopogore kod kindeni. Yes, as partners in this, we are open. We will be giving our memorandums, and we also urge Kenyans to come on board and give initiatives that would make this project a success. But we are very excited about this because it's going to make things so open, and matters fraud and matters KYC and EKYC specifically are going to be taken care of. This project is very beneficial to the private sector because a digital environment which is accurate, which is secure, is very beneficial to the private sector because it ensures that authentication of EKYC, know your customer, which usually the private sector, the banks usually do with IPRS, is done correctly and accurately. It also minimizes fraud because we are going to put in place a robust and secure system that is trustworthy.